Chuo kama enari adek auchiel nono kamano bende yudo wa mbui mopogore mag oganda wayudore achiel kachiel e mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, bende yudo kanye mbui mar X, mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni Gavana wa Migori Ochillo Ayacko kono jende mabende otisi kaka Gen Z mondo were kod ng'anyo magichano tarik 25 mar dweni e Kenya mangima kagi wacho ni nitiere yore mathoth mar were go nyalo tiyo godo e chwalo ywak gine serikal. Ochillo mane loso e kinde ik mar Jennifer Achwora ma sama duong e migawo mar omenda e kaunti ma Migori John Achwora ne okonoro were mondo kikti kod gi kod moko kuom josiasa ma otingo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Ochillo wacho ni were nitiere kod ratiro mar ng'anyo kata kamano kapo ni nyaka gidhi e ng'anyo to nego bed mano mar kwe maonge ketho mwandu. Wach makama ne osir kod seneta ma Migori Eddie Okech mane wacho ni rowere nyaka koro thegre kod jotelo matiyo kod gi marach e kelo tulo e pacho kae. The young people, the Gen Zs, you are our future, you are our potential and you are our growth. Tafadhali tusiende kwa hiyo maandamano ya fujo. Kwa wale vijana wetu ambayo you are being incited to demonstrate or to be unruly on 25th of June, I want to plead with you. I want to plead with you that when you want your voice to be heard, when you want your voice to be heard, make your voice as clear and as distinct as possible so that your voice may be heard. But we are seeing Rigiji continuing to incite the public against themselves. We are saying, as people of broad-based government, that it is time for development. Those who are inciting our young people, you must know that our young people have got a time that they will vote and make a choice in 2027. For now, let all leaders do their jobs. Senator Kakamega